to wadwa konyo jo Kenya mane gima nitie. Aya watieko ing'eni gima neno go mulo ni apani poko somo siasa ma Kenya owacho ni chon ne wane one party state gi dictatorship yes ema giko ne adwa ni mulo ing'eni ya waduogo kanyo sani wane dictatorship wane one party state ina ka joge gidwa loro parties gi te gidongi UDA. Number 2 gin dictators ma ogedwa consult gidwa miyowa ting ma ok usne jopiny omera wadwa dili kodu kaka foni asili kora ape ni George Bat kare sapa ni mana oda omulo adwa ni ngani owinja na we owuo daka che kisungu wacho ni the more you look the less you see omulo uduogo wa system mar nyayo to wadwa dili kodu kinyayo style mane kaka wadwa dili kodgi to let me tell you bati ngeni wanya wacho weche mang'eny ka bat jopiny nyire yes kapod sani idwa inyo jopiny ni idwa golo ushuru kuom joma sandre juma onge tich idwa kao 16% ngeni petrol ema determine pesa mogo petrol ema determine transport petrol ema determine matatu petrol ema determine kila kitu ni already koto wacho ni ya ritmo kuongo tiseringo mi chako mayo jopiny omulo aya jogi dhi golo office mano lek ing'eyo lek bernde lakini onego lek godiochieng otieno to neno lek normal okay yakora mogi wadhi kama watieko kapok watieko wadhi konyi gi saba order wakonye gi saba order Dr. Mark Matunga in wach mane minyalo wacho gie sani